Enodichieng' nero mabende poda wenge duto pacho ka nono kendo menyo ni to ang'o mabende koro idhi tim kata nonro ewi nek mar Albert Ojwang' gi sani osechopo kanye. Od fwambo mar Ramogi gi odhiambo makawuono oyudo wang' dede mano kanyero manyiso ka obila tero ringre Albert e od thieth mano ma Mbagathi. Matut mamano ero medo timo bokelo ni e sigana marwa kanyakla kod duol mopogore opogore mabende med gol mondo oru nonro mondo omak jogo mitudo koda nek noero mar Albert. Ka waweyo mano e weche mag siasa, kampeina ma bende jalup jatend piny Kithure Kindiki osebedo katimo pacho ka koluorore e chenro mag dongruok ma bende omiyo joma mine kanyakla kod rowere kata jo boda boda omenda mago mag dongruok. En kampein koso ena chenro mag dongruok? Mano bende en wach machielo ma wamedo kolo odhiambo masani. Kata kamano wechegi ema wamiyo pek. Mr. Talam knows that this is an illegal process that is being undertaken based on some mischievous political reasons to drag the OCS behind bars and tarnish his name. Tipo mar wang' dede nyiso kaka mose nindo Albert Ojwang' noteringre mare Mbagathi e kinde ma okinde mag OCS Talam wacho ni meko mare en mar siasa. Nitie krak mokanyo mane osebedo kantie. Koro aka gache ne kalo to nomedo barre. Kochopo gimoro saa 8 odiechieng' manyo chako kete gache kae. Bad migawo mochung'ne apeyni madongo pacho ka Kenha oloro kuom kinde olalo makanya dhiang' e apaya ma Kindu Bay Homa Bay toko lalo no chako barore. Nitie nyithindo mang'eny matho because of blood nikech malaria, accident, wawite vijende wa mang'eny. Koro kuwa wuok oko odiechieng' ni kata odiechieng' moro amora to wagolo remo to wasave life mag ji mang'eny. Ogande County ma Migori ojiw mondo bed ka golo remo mondo ores jotuo madwaro remo no e kinde ka kinde. Machiegni akwayi mondo ibed kodwa nyaka giko mag wechegi mag ang'ich welo. Nyinga Jael Lieta, jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Bende nyalo tudi kodwa kokare e yor mbui magwa mago mag oganda mano Facebook kanyakla kod YouTube. Bende ote marwa machuok oyaw mano 23600. Kuma bende kawachako en ni jopuonj mawuok e riwruok mar Kupet ogolo kwayo ne sirikal mondo miyo kasre e timo nonro ewi nek mar Albert Ojwang' mane otho e lweto bila kako okang' mar neno ni ratiro oidore mapiyo. Kane gitwak e romo mar moko misuma e chenro mar paro japuonjno, romo mano bagi kuonde mopogore opogore pacho ka, jopuonj go dwaro mondo jalupo gai mar obila Eliud Lagat ogwe tao. Jafwambo marwa Armstrong Osutwa nigi ler mathoth. Riwruok jopuonj ma Kupet sani owuok oko mar chung' gi nyawadgi Albert Ojwang' mane owito ngimane e lweto obila ma Central juma mokalo ka gibago chenro mag moko misuma kuonde mopogore opogore pacho ka. Riwruok mar Kupet bade ma Migori dwaro mondo obila duto ma itudo gi nek mar Albert ogwe tao mondo we thuolo mar timo nonro. Jopuonj go mane otelnegi gi jagoro margi Samuel Orwa Jasolo dwaro ni obila duto bet tenge kendo nonro wene duol mar IPOA ka giwacho ni gionge kod adiera kod obila. It is the police that are being accused of killing Albert Ojwang'. It is the same police that are claiming that they are doing this investigation. We want IPOA to come out strongly so that those that are involved or those that are accused to have been involved should first of all step aside. E bad riwruogno ma Kisumu, jopuonj go ne obago ng'anyo makwedo nek mar Albert ka gikwayo sirikal mondo ne ni jalupo gai mar obila Eliud Lagat mosebed ka itudo kod nek mar Albert ogwe tao. Jopuonj go dwaro mondo obila mane ondhiyo Albert dalagi katere tesend obila ma Central Nairobi mondo kaonegi ondamo mawinjore kaluwore kod chik. Giywak ni nek makamano rocho ratich jopuonj kod chike marito oganda pacho ka ponono ng'ato yud kod ketho. Bende gigolo kwayo ne ogai mar ODM Raila Amolo Odinga kod gavana ma Homa Bay Gladys Wanga mondo gol duol ewi wach nek mar Albert ka gisebedo ka gitimo e kinde mokalo. Kao jo polise moko mathindo thindo obedo ochunge tich. Mano is not enough. What demand ni jo polise go mondo omaki mondo gindik statement. Akwayo mondo baba Raila Amolo Odinga mondo iwinja ne timo to en tiluo mane mbai otho ni twaro mane tombo to ni twaro mane Kajwang' no to ni twaro mano
Omodo no to ni twaro migiyo. Baba wuogoko baba chung mondi wuo. Sirkal onego bi osiemnwa ng'at mano nego Brian Ojwang. Sani wabiro kaka waywago Brian Ojwang. Wach malit kabisa. Okwanya yie mondo jopuonje inego kaka gweno. Okwayo gi duol motegno kabisa mondo Lagat or resign immediately. Kamachielo bad riwruok jopuonj Kuppet ma Siaya bende ne obago romo maket kod mano mar paro japuonj Albert Ojwang. Kane otelnegi gi jagoro Sam Opondo e romo mane obag Siaya Governors Park, jopuonj go kwedo ndhicho ma ochuno kachiel kod tiyo kod teko mokalo kinde ka kinde ka gidwaro mondo ratiro oyudre mapiyo ne anyuola Albert. Jopuonj go wacho ni gibiling ka obila temo geng'o jogo masiemo tong wang' sirikal e wi gigo maricho ma sirikal osebedo ka timo pacho ka. Gigolo kwayo ne jopiny ka giwacho ni kik gidog chien e wacho adiere kata obedo ni ibuogo gi kamano. We are saying as Kuppet, there should be no more abduction and elimination of both young Kenyans, citizens across the board, be they teachers or any other law-abiding citizen. This idea of killing people because they talk is not a good thing. And we encourage all Kenyans to continue speaking. I'm sure the government or whoever is killing people will not kill all of us. Romo mamoko maket kod mago bende ne obagi counties ma Kajiado, Garissa kod Kirinyaga kind mamoko duto mane ogolo ywak margi ka gidwaro mondo nonro tim mapiyo kendo ratiro yudre ne familia mar Albert masani koro ywago fuk maduong' ma owe gi lal makamano. And we are trying to cope as a school in this hard time. The mwalimu will be missed both in class and on the field. And we demand and we are calling that they resign. They follow the due process. Let them resign. And not only resigning, but they should be arraigned in court. The same police, they're able to record the OBs because of the teachers who taught them in class. So we are demanding that police should respect teachers. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Komachielo jagoro mongirore migawo mar arita Raymond Omolo ogolo siem mager ne joma tiyo gi nek mar Albert Ojwang mar rocho kwe pacho ka. Omolo nyiso jogo mang'anyo ne ratiro mar Ojwang otim kamano ka giluwo chike ni mar apisas magarita biro rakore gi ng'ata maketho chike kaka ketho mwandu e kinde magi ng'anyo. Omolo medo ne piny owacho ok bibet mos ka mwandu jopiny ketho gino mahinyo uchumi mar piny. We've had the unfortunate case of the young man from Homa Bay who lost his life. And it is on record, it was in the hands of our officers. And as we speak, even as investigations continue to go on, the culprits or the suspects are already known, and we must take them through due process of the law. So let this not be an excuse for anyone who has other ulterior motives or who has something else away from seeking for justice, not to hang on to the unfortunate death of this young man to agitate for their political rights. Duol mar jodongo ganda luo bade ma Nairobi kachiel kod jotend kanise mopogore mantiere bo mabul mar Pentecostal Voice of Kenya omedo duondgi e kwedo nek mar rawera Albert Ojwang e tesend obila ma Central Nairobi. Ka giloso romo mane gibago kuonde mopogore boma ma Nairobi, gidwani okas chenro mar timo nonro kendo kawo ondamo mager mar chik ne jogo ma itudo koda nek mar Albert Ojwang. Joyce Oduor gi ler mathoth. E seche maduol mochung' ne nono tijo bila pachoka IPOA medo timo nonro margi mar yango adiera e wi nek mar Albert Ojwang e tesendo bila ma Central, jo Kenya podi medo wuok oko mar kwedo nek ma koch mar Ojwang. Duol mar jodong oganda luo bade ma Nairobi bende wuok oko motegno ka gikwedo nek mar Albert Ojwang. Kagiloso e kar romo ma Jivanji kotelnegi gi jagoro margi Peter Ahago, jodongo go owacho ni nek mag rawere ma osebedo katimore pachoka onego kum kendo onge rawera mora ma owinjo negi kendo e yo makoch. We are standing firm and calling upon the investigating authorities and the government to bring this matter to an end, because it is now too much, and when we lose these young people, where is our future and the future of the country Kenya? Gimanjo timre kumnyathiwa Ojwang, Albert Ojwang. En gima lit. Kendo lit biwuoro. To gimutimore kuomeni, kik chak timre kendo.
nikech gini kat biro bedo ka timore to wan kaka luo okwa biwinjo maber. Kaluore kod seyo ma imedo biu ne jalupo gai mar obila Eliud Lagat ewi tho mar Ojwang, gikwayo Lagat mondo wuog oko owach adiera ewi wachno. The deputy IG, the DIG onego come out mondo nyiswa gima ne otimore kod connection man Homa Bay to kod Nairobi police station. Bende ginyiso jatend piny William Ruto mondo non jogo ma jotelo e sekta mar arita kaluore ni en sekta ma owinjo chiwo arita ne jo Kenya ma ok negogi. Ka bende gikwayo rawere mondo bed motang' e kinde ma gindiko e mbui. Akwayo ni ka ok ong'eyo gima ne otimore ni bende opoye kaka opoyo dhoudi mamoko kendo litnwa kama chalo kamaendi, to take action otim piyo piyo mondo wang'e ni gino nyolit ne adieri. Nikech kok onya timo kamano to chilo nyalo miene ni kata en bende nyoe na igini. Omiyo akwayo ni kila idara jomosemiyo promotion mochung' idara gi tetete mag sirikal nyaka en bende onon gi to gitiyo nade. Ka ng'ato tiyo marach kaka sani ni koro askari no tiyo marach, nyaka wang'e maber ni action mane momiye ok ni iloso tume to tume no ok ti. Uneno gimotimore jensi masani, uneno gimotimore. Kuro beduru gi stop e yor mbui kato bedo mano ndiko kon gi kon. Komachielo, joten kanise mopogore opogore e buo mabul mar Pentecostal Voice of Kenya kotelnegi kod jakom margi Apostle Peter Manyuru bende okwedo nek mar Ojwang ka giwacho ni piny owacho nyaka keto kenge manyalo kelo lokruok e sekta mar arita pachoka ka jogo moyud gi ketho mar nego Albert Ojwang kaunegi okang' mager mar chika. Pentecostal Voice of Kenya also demands that the government enacts and implements comprehensive statutory and policy reforms in the security sector that will put an end to these extrajudicial killings once and for all, and uphold the sanctity of human life. It is only by doing so that we will start to heal as a society and ensure sustained peace and stability in our country. Bende gikwayo ganda jo Kenya mondo midul marango tijo bila aipoa thuolo makare mar tayo nonro mar yango adiera ewi tho mar Albert. Ok wanyal dhi kod the voice of public no wawinjo ka jogi wacho kama wabed kod faith i organizations go ma serikal oseyiero kaka IPOA kendo wabed kod kwene gibro timo tijgi kaka dwarre mondo adiero yudna ne kakanye. Joyce Oduora, Ramogi TV, Nairobi. Tipo magwang dede koro onyiso kaka ringre Albert Ojwang notere kar thieth Mbagathi Bwore Nairobi. Kalure gi tipo no, Ojwang norwake kar thieth no kar saa 7:35 ma opogore gi wach mar obila ni notere Kanyero saa 7:39. Od fwambo mar Ramogi no yudo tipo no kendo Efi Nyakidi nigi ler mathoth. Rawera Albert Ojwang pod medo nyuolo paro wirani en yo mane manonege te sendo bila ma Central. Od fwambo mar Ramogi noyudo tipo magwang dede mar kar thieth Mbagathi ma tarik 8 dwe mar 6 higani, odiechieng' ma Albert nothoe. Saa 7:35 mar otieno, nyamburko ni mar obila donje kar chungo nyamburko mar kar thieth Mbagathi. Tipo magwang dede nyiso obila dek kalore nyamburko no maonge rikni mora mora. Ariyo kuomgi nenore ka kuodho wach ma ok girango jal magikelo mar yudo thieth. Obila machielo riwore kodgi kendo gidonje e osiptal. Saa 7:37, ariyo kuomgi duogo oko e kar chungo nyamburko kendo achiel kuomgi wuoyo gi simbo ng'we yamo. Obila dek go duogo oko gi gino mipiele jatuo. Ariyo kuomgi rwako raba mag lwedo kata gloves manie nyamburko. Machielo biro gi jal machiwo arita kendo gimiye bende gloves. Madirom dakika 28 toko bila chopo kanyo, giumo Albert kendo gichwale i osiptal kar chiwo thieth mapiyo. Mano kar saa 8 e wang'e. Saa 8:10, obila riyo manodonjo gi ringre no chak wuok kode. Saa 8:15, tipo magwang dede nyiso nyamburko mar obila ka wuok. Komachielo, tok meko ma jatend tesendo bila ma Central Samson Talam, okil mare Danstan Omari, na wacho ni onge gino mateno Talam gi nek mar Albert. Wirani e kinde manokele tesendo bila no, Talam ne onge tich. The material day that
the late Ojwang got his death. Our client, Mr. Talam, was not on duty. He had handed over the station to his deputy under the chain of command. Omario Medoni Talam idinone taro mar chik kendo chalo ni nitie donjruok mar siasa e meko mare. There is no cause of alarm. Mr. Talam knows that this is an illegal process that is being undertaken based on some mischievous political reasons to drag the OCS behind bars and tarnish his name. Magiduto timore tok duol marango tije obila pachoka IPOA yango ni giseyudo dag tipo magwang dede mag tesendo bila ma Central kendo gitemo mar yudo tipo go owuon. Efinya Kide, Ramogi TV, Nairobi. Kawuok e weche motudore koda nek mar Albert ni jolweny ariyo wito ngimagi bang' ndege puonjruok mar jolweny lwar e gwenge ma Ndavaya mayudore kaunti ma Kwale. Ndege no kido mar Grob 120A nolwar e gweng' ma Viromboni e ward ma Ndavaya e sub-county ma Kinango. Wachore ni ndege no noyudo ng'ikruok e kinde mane itiyo kode e puonjo jolweny. Commissioner ma Kwale Steve Orinde olero ni nonro osechak tim mar ng'eyo gino mane nyalo kelo masira makamano. E weche mag siasa koro en ni jalup jatend piny Kithure Kindiki osingoni oonge kod sigu gi jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka. Kindiki osingoni obiro manyo Kalonzo Musyoka mondo obed kode piny gi bil wach kotenore kod chwalo dongruok e gwenge mag Ukambani. Omedo ni Kalonzo en jasiasa moluore pacho kae komedo sieme mondo kik oti kod josiasa mosebedo kapogo oganda kaluore gi dhot magiwuoke. Sharon Ongao gi ler mathoth. Koloso e boma mawote e kaunti ma Makueni e kinde manocholo chenro mar dongruok ne jo ohala matindo kaachiel gi grube mag mine gi rowere. Jalup jatend piny Kithure Kindiki oyango ni onge sigu e kinde gi jatend duond buch Wiper Kalonzo Musyoka. Si mimi ni mtoto wenu, si mimi ni jirani yenu, si mimi ni ndugu yenu, si mimi ni kiongozi wenu. Mkiniangalia hivi vile nakaa na vile mnanionanga na ule mtu ya mitego, ule mtu ya shares, ule mtu ya ukabila, ule mtu ya kusema Wakamba hana kura, mimi na ule mtu ya kisirani, ni nani anakaa kama rafiki ya Kalonzo? Kindiki osingoni obiro manyo Kalonzo mondo bil kode wach kaka inyalo chwale dongruok e gwenge mag Ukambani. Mkiona my brother Kalonzo mwambie vile ndugu yake mdogo amesema. Mwambie chunge sana asiingishwe kwa siasa ambaye sio type yake ya matusi na ukabila na uchochezi. Kalonzo ni wakili. Sasa atafute vijana wengine hapa Ukambani, aanze kuwalea ili pia wasukume mali aliwachia, watapata ile hakupata. Omedo ni nitiere josiasa mosebedo ka wuondo Kalonzo mondo tikod gi machiegni. Komedo jiwo Kalonzo mondo tieg josiasa mamoko mondo chop kama intiere. Kuna watu nimeona wananyemelea ndugu yangu mkubwa kujaribu kumdanganya na kumuingiza kwa siasa ambazo sio siasa za type yake. Kwa sababu Kalonzo ni mtu ya heshima, hana matusi. Lakini kuna watu wamemnyemelea, wako na siasa ya chuki. Na kwe mzee wetu, tuwe tunamheshimu, tunaenda kumuuliza advice. He has already done a good job. He has served the country well, rising to the office of vice president. And him and President Kibaki, they did a good job during their time. Hii watu wengine wanamchokoza hapa na kumfunza mambo ya matusi, wakwende kabisa. Komachielo,
Jotelo mamoko mawuok e piny owacho kotelnegi gi spika mar od bura maduong' Moses Wetangula bende notero siasa mar dongruok e gwenge mag Imbo mar piny Kenya. Wale watu wa chuki, wale watu hawana sera, sababu hawajaelewa sera yetu ile ya bottom up. Wako na kisirani na kazi empowerment. Ati wanatuuliza maswali, ati tunatoa pesa wapi? Wacha tuwaambie, hatutegemei mshahara peke yake. Sisi ni wakulima, sisi ni wafanyi biashara mashuhuri, na pesa zetu ni zetu na raia wenye utupigia kura. Kweli si kweli? Chenro mar Kithure Kindiki gi moko kuom jotelo e riwruok mar Kenya Kwanza mar chwalo sir e kor gwenge ineno kaka lombo jopiny e sirogi e yiero maduong' ka gin giwegi giwacho ni gibiro dhi nyime gi chwalo dongruok ne jopiny. Sharon Ongao, Ramogi TV. Report no ero mar Sharon Ongao bende maneno ka koro kelowa yweyo marwa mokwongo weche manyien mago mag ang'ich welo kang'iyo moko kuom ote mabende usechwalora kokalo lai marwa mano mar Facebook inyisa kendi ni Jael Raymond Omolo wacho ni Raymond Omolo nyaka bende koro rit ngima mag joluo mano Edwin Oginga. Steve Oburu kantero yawi bich jopinyo we nonro mondo otim giduok wach ng'anyo chien gi sani. Sami Wasune wacho ni ibendi wacho ni ote magi odonjo makare kende iluo weche manyien mago mag ang'ich welo. Machielo en Katelo iwacho ni Ramogi TV ineno maler ka intiere Busia County. Dache Nika ibendi luo ka intiere Bondo Town konyalo Joshua weche manyien chopono maler seme Kanyadwera. Oluocho Ogecha iwacho ni bende yudo Ramogi TV ka intiere gwenge mag Opapo. Ka Vincent Obiero in iluwe ka intiere Dienya Gemwagai e Siaya County. Rigan iwacho ni weche manyien chopono maler sana ka intiere Eldoret. Erokamano ahinya kuom ote. Mario Mondi Jeff inene ka intiere Kakamega mano iwacho ni in wuod Karungu. Philip Makowino Newsler iyego. Erokamano ahinya kuom ote ma bende odonjonwa kendo wadhi mana yweyo machok to waduogo kod weche manyien mamoko. Usidwana nyis just one ni nyathina winjo marach kare ana biro nyise adier. Iseikori ka timo gima chal kamano. Wo. En ang'o momiyo gin kae gikawo kaka jatich ka? Yawa Nyasacha. Gin gikawo kaka ng'awa e dalani to nawuok kanye? Ane matimo gimoro amora e dalani. Mae en mar nyako manidwa kendo. Gol nyakono e pachi. Sani in jaod pari. Nyathina koro gik mitimogo an ok mora. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no neni en winyo mayot. Sama no dhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako ringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo nya Honda. Dil majony. Luweche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuongi watere wadhi gone dala. Koro telo gile to gi gweno. 111 Lu chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Ne gin gi gik moko duto. Higni 25 bang'e ne oseloso ngimane owuon mobedo jamoko. Kendo gik mosekalo ne gin mana gik mosekalo. Katubi mana gang'o, katube no warore molokre ka pamba, ondiek ok dadem. Kata kamano, makruok gi ng'ato en gima dwarore ahinya sama ng'ato ohero nyawadgi. Madware nadi? En achiel. Ketho osiep me kinda kata wat me kinda.
gi wuonu miluongo ni Obo. Andhoga mole kind joot to adiera be ok nyal pandi chuth. Ka dhi kucho tadhi wuondo baba na dhi koyombe mondo kik ong'e gima dhi mbele donge. Sama joot ema koro bedo jowasiku, en ng'ano minyalo geno. Ne osuri ewi Nam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno mana e Ramogi TV. Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakeloni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma oken shoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Kawariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Okodeo hiki kit chwech kata kanisa ni. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda Nyarko Kitmo. An Ken the DJ. Wan kai nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili kalo mana e Ramogi TV. Be iseikori ne miel? To bende iseikori ne thumbe mamit manyien manyasani? Wakelo ni mixes malit kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso ka ngeso nyaka mwajo mtakrisa ngwena nyaka sauchiel. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana. Chenro en Thundagma. Machiegni kendo jalup jatend piny Profesa Kithure Kindiki osebedo agulu mar pesa kuom thuolo mar dwe achiel mokalo kogwedho mine kod joriemb apiko gi pesa e bwo chenro ma oyango ni en chenro mar ting'o malo jo ohala matindo. Kindiki kod kweth mare osechiwo omenda maromo milion 140 e bwo jumbe 3 mokalo kende. Penjo maduong' en kuma pesa makamagi wuoke e kinde ma chenro mamoko mag sirikal pod kuomgi omoko e rot e wi nok mar omenda, kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa. Jalup jatend piny Profesa Kithure Kindiki kata japesa wang'e lando manyien mar piny Kenya osebedo jawar mag joma mine kod rowere e bwo dwe achiel mokalo ka ogwedhogi kod pesa machalo koth e kinde ma oromo kodgi. Rais amenituma na shilingi milioni 3. E chenro ma giwacho ni geto konyo jo ohala matindo, Profesa Kithure Kindiki, spika mar od bura Moses Wetangula, jotend migepe kaachiel kod jo od bura osebedo ka golo omenda ma korgi lach e gwenge mopogore opogore ma pacho kae. E juma ka juma, jatend piny William Ruto osebedo ka golo milion 5 e kinde ma Profesa Kithure Kindiki to golo milion 3, ka Wetangula kod jo od bura to golo milion 1 moro ka moro. Penjo maduong' en ni pesa ni to wuok kanye? If this money is coming from the government, kwa sababu wanasema ni pesa ya serikali, walitoa akaunti gani cash ndio wakuje wapeane ground vile wanapeana? Si hii ni pesa ya looting, hii ni pesa ya money laundering, hii ni pesa chafu ambayo hawataki ingie kwa system with the traceability. Kisebedo ngano endo majatelo ja siasa majatelo mantiere executive kata mantiere National Assembly kata mantiere Senate, wenge mangi ng'eny. Koro ke wenge mangi ng'eny nyaka item ni kida timo program moro to kata kado poni in gi pesa mamari moro maber to nyaka ibed ngama transparent. Keketa yanga ni ando jidalawa abire empowerment kuma kama pesa ni agole kuma kama atime agole atiko de kama akonyi kode kama. E bwo dwe achiel mokalo chenro makamano osegolo omenda mohewo milion 100 e gwenge mopogore opogore ma pacho kae. Mimi ni noma si noma. Mimi ni fire si fire. Kalore gi duol mochung'ne ng'iyo osara mag jotij sirikal SRC, osara ma jatend piny en milion 1.4, jalupne milion 1.2, spika mar od bura milion 1,
Jotend migepe 957 e kinde ma jo od bura to yudo 784. Kata kamano, jatend piny William Ruto kod Profesa Kithure Kindiki osigolo mchango mar milion 10 e juma ni kende. So to me, this is all gimmicks. It is all politics to calm down people because people have given up with this government because of frustrations emanating from, unkept promises, bravados and thuggery and looting that has been happening. Chenro makamae biro dweche bura bang' jatend piny William Ruto kumo apisas mag sirikal goyo arambe e higa mokalo. Jotelo opogore e paro ka moko wacho ni ma en chenro mar konyo jopiny e kinde ma kweth machielo to wacho ni en kampen mohiu mar yiero maduong' mabiro. Kama gigo ko timore nikech onge mikakati ma private sector nyalo konyogo jo oganda mamoko. Koro wacho ni ber mondo mi ka ber to idhi empower jou. Koro inyalo dhi empower jou kidhi kata mana yore NGO kata ibedo go sipeni ko loso foundation moro tichoko pesa kuom osipeni oko kondi ndi mopogore opogore jomoko nigi network mag wasunge jomoko nigi network mana mag osipegi makonya ka ini tikonyogo ijologo kumoro mondo tim konyogo jogi ek. If really I want to empower you, I should help you generate income the day I come and thereafter. Lakini hii maneno ya helicopter 7 in one compound, helicopter 7 na maharagwe, can you just make an understanding? How much money do you use to fuel one helicopter? Poni chenro ni en mar jolo rowere kod joma mine e weche mag ohala, penjo maduong' en ni agulu mar konyo rowere kod joma mine kaka Youth Enterprise Fund, Wizo Fund, Hustler Fund kod Women Enterprise Fund to dhi timo ang'o. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jodito mopogore opogore oyuore gweng' ma Nyamuda e Seme e nyasi mar ik mar Mama Rachel Achieng' Matiku ma en mar janon weche ohala Hesbon Omolo. Nyasi no ne jotelo gotiyogo e goyo debe ne okumba manyien mar thieth mar SHA kod dok ne tiyo kanyakla mar jatend piny William Ruto kod kweth mar ODM e chenro mar broad-based government. Millicent Adhiambo gi ler mathoth. Jodito mag siasa osiepe kod anyuola nochokore kanyakla ni alam kod chiwo luor mogik ne Mama Rachel Achieng'. Siro kod rwako kumba thieth mar SHA ne obedo ote maduong'. Jalony e weche ohala Hesbon Omolo mane en or e nyasino ne oro ote makende mag lit kod kuyo ne mino de Sandra kuma ne olero ni okumba thieth mar SHA ne okonyogi kuom higni 2 mane mare nitiere e osiptal. Adong kenda but okrach. Nyasaye omiya joka rach wanyo maber. Thank you. It became so tough for her many a times. Onyalo chio so chiko to iwaka kiano iwagango. Whatever noise people say about Social Health Authority, this mama has gone down with 700,000 shillings plus of Social Health Authority through weekly dialysis twice that we didn't have to pay for. We would pay for other things, but not that. Jagoro mongirore migao mar arita kwe, Dr. Raymond Omolo, osiro lwedo wechego kumane okwayo oganda mondo oneni ondikore okumba thieth mar SHA mondo konygi kaw ting' mag thieth. And the family has actually confirmed that courtesy of that universal healthcare program, the pressure on the hospital bill was made less on account of the rollout of the social health insurance program by this administration. In this county, the percentage rollout or the percentage enrollment is around 35-37%. In other counties, it's already past 50%. Omeo enquire nani kapoki register, ka ukinde mondo register, mondo kiyudo masira mar tuo, to kidhi hospital tiyudo kaka ithiedhi. And also for the facilities. When we do this, we also make it easy for the county governments to also deliver for the people. Jod Bramasema Dr. James Nyikal, korka koreto nolero, achib nade, mose koko kumba thieth mar SHA, kod mano machon, mare NHIF, wach mani osir kod Jod Brama Kisumu Central, Joshua Urun, mani okwayo oganda duto, mondo rwak chenro mar thieth mar SHA. Gimanyocha chendo en ma, SHA okemoka okar NHIF. SHIF emoka okar NHIF. SHA nigi pesa ni adi? Adek. SHIF emichulo ni
ming'adoni michuloni. To sani wan gi ji milion 22 moseriji. To joma osechulo mar SHIF to gin milion adi? 4. Ka in outpatient to nyocha ok onyal thiedhi nikech nyopo watimo kanyo maber. Koro nyo waketo bilion 10 gadek. Ai mar emergency ni nyo waketo bilion 8. Koro gimodong' en ni koro wadwa tiyo gi ministry mar health mondo wane kaka pesa moketgo timang'o tiyo. Wan gi Dr. Nyikal wabede health committee. Koro modong' matin 10% wadhi bedo piny waloso kaka committee mar health mondo SHA or respond to the needs of everybody. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Nyamuda Eseme, Kisumu County. Bad migao mochung'ne piny madongo pachoka Kenha oloro kuom kinde olalo makanya dhiang'e apaya ma Kindu Bay kochomo Homa Bay toko lalo nochako barore kuonde mobarore nochako neno tich abich gokinyi komedore mobedo bugo gino mabendo kelo buok ne jopiny kanyakla kod jowuoth ka bugo noseketho geche moko. Kenha olando ni gisechako loso lalo no kakoro jowuoth mawuok Kindu Bay onyis mondo obar korka acham gi magawa mag Goshen nyako lalo ma oloch gidhi nyaka Nyangajo School ka gitiyo gi apaya ma Obama korka gidoke apaya maduong'. Joma wuok gi Homa Bay bendo baro korka chiche apaya ma Obama gikal Nyangajo School nyaka magawa ma Goshen koka gidok e apaya maduong'. Nitie krak mokanyo mane osebedo kantie. Koro aka gache koka gache ne kalo to nomedo barre. Kochopo gimoro saa 8 odiochieng' emanyo chako kete gache kae. Kochopo saa 2 to medre sana motucho tie gari moka ma chief makae omi sirikal report emano chakoro geng'o go geche kae koketo lo kae otieno mzima. Geche koro luoro mabor to tich kaka wan jo boda boda bende koro kethonwa tich nikech tije mane wayudo kilore town CBD Kindu koro ok lor nikech koro giluwo diversion mopogore nyaka route ma Kosele kocha. Koro okethonwa biashara kabisa. Wago erokamano to wamedo mana kwayo mondo mi government of Kenya gitudrego mondo mi olosnwa yoni nikech yoni ema pidho jomoko kuomwa kata ng'enywa odepend e ndarani. To kolose mobedo maber to nyalo medo konyowa. Ogande County ma Migori ojiw mondo bed kagolo remo mondo res jotuo madwaro remo e kinde ka kinde. Mana kaka jafombo marwa e County ma Migori Jojo Malero report yango ni county no bedo koda nok maremo maromo lita 400 e dwe ka dwe. Remo chalo kaka yath ma jatuo muonyo mondo koro bed mangima. Moko kuom jotuo madwaro remo ma oting'o jogo mantie kod tuono maringa mar remo kata sickle cell, mine monyo nodwaro remo, jotuo man kod tuono mar malaria kod mamoko osewito ngimagi nikech rem mayudo remo e wang' sa. Moko kuom jotuo bende osidho resruok ka kuom remo ma igolo kod oganda e kinde ka kinde. Mine mang'eny manie osiptal manual to lose blood. Nitie nyithindo mang'eny matho because of blood nikech malaria. Accident wawito vijende wa mang'eny. Koro kuwa wuok oko odiochieng' ni kata odiochieng' moro amora to wagolo remo to wasave life mag ji mang'eny. Remo nyaka mane e dendwa wuon. To ka kwabiro mwagolo remo onge kaka wanyalo konyo jotuo. Sana watemo kata mana ni ok kawuono kende to ndalo moyaw skul be wadhi e skunde wamanyo remo. Efia Luoch modako tuno maringa mar remo en achiel kuom jogo eko mareo ma igolo kod oganda osebiro kareso. Jatuo mar sickle cell manigi sickle cell en itere osiptal sate ka sate kendo wabedo matuo sate inya yudo ka juma ni otero osiptal omeda remo kigola osiptal next week kata juma mabiro yudo ko chako rwaka kendo ni remo mano omeda cha orumo. Oluoch en achiel kuom jombete mag golo remo ma osewuok oko e kaunti ma Migori ma ji oganda mondo gol remo mondo kores oganda. Samri golo remo nikech remo ni onyalo konyo ngima jasikla kata onyalo konyo ngima wadu moro kata onyalo konyo ngima nyaminu moro kata mamau. Kaunti ma Migori dwaro remo mok tin lita 1,000 kod 200 kuom dwe ka dwe ma imedo jotuo mopogore opogore. Kata kamano mana maromo remo lita 900 kende ema kaunti ma Migori nyalo yudo ka okumo oganda kabende koro mae nyiso ni nok mar remo dwe ka dwe romo lita 400. We have a shortage of about 400 units of blood
that we should be having for us to have in our blood satellite to service all the 16 sub-county hospitals. To nyaka kawuono pok wachopo target marwa. Nikech kaka remo, kaka wamedo yudo jotuo mang'eny, e kaka wamedo tiyo gi remo mang'eny. Koro emomiyo nwagombo ni mondo kwanyalo biro wate, wagol remo, wanyalo konyo jotuo mondo kik wabed gi shida mar ni joge watho, to wan gi remo mwanyalo konyo godo jotuowa. Apisa mochune chenrogo mag remo e kaunti ma Migori Catherine Odera moro kod ne owuoyo kinde nyasi mar golo remo e piny mangima. Nyasi mane obag boma Migori ne owacho ni jopuonje skundego mag sekondar osebiro ka koro golo remo ka bende mae emosemiyo koro giyudo remo maromo lita 900 e dwe ka dwe. To ndalo moyaw skul be wadhi e skunde wamanyo remo. To koro sama skunde olor samoro bedo gi challenge nikech ok wanyalo yudo remo ni moromo. Onego igol remo bang' dweche 3. To mano be ber nikech kigolo remo be remo nyuolore ma ibedo gi fresh blood ma circulate in your system be timo improvement of your immunity. Tend migawo mathe e kaunti ma Migori koro ji oganda e kaunti ma Migori mondo koro ber ka golo remo kinde ka kinde mondo res jotuo madwaro remo. Nitie nyaka joma nigi kidney problem madhi e dialysis daily. To ka ok wayudo remo ni jotuo gi ok wanyal konyo. Seche mang'eny wabedo kod weche madwaro remo kaka minewa ma nyuol. Apisa mochune chenrogo mag pim e laboratories e kaunti ma Migori Boniface Olalo wacho ni gisebiro ka gitiyo maber kod kar pimo remo kata menyo remo mayudre e kaunti no ma Kisumu mondo koro remo gikaw segol e kaunti ma Migori koro duogi wang' sa mondo ko gires oganda. Sometimes our turnaround time delays a little bit because of some technicalities at the screening center in Kisumu, but so far the turnaround time has been good. But I want to say that if we have those material, the equipment, we have the capacity to screen our blood in Migori County. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kamiti mar od bura mar Senate mochung'ne teko dwaro ni piny owacho chuog chike moyiedhe mabiro gayo kambi mar Kenya Power kik ng'ad stima e ute thieth kaluwore gi gope ma gibandho Ted counties. Kane giloso Mombasa, kamiti no motelne kod Senator Oburu Oginga koni jotuo mathoth osebedo ka hinyore ute thieth e seche mong'ad stima ka koro gidwa ni kambi Kenya Power obed ka ng'ado stima e apis gavana ma gibandho mokrocho ngima jotuo. Bende ne gitimo limbe ka e kambi makeyo modhi pacho ka Kenya Pipeline mar rango chenro moketi mag gayo odundu mag mauta masamoro chwer kendo keto ngima jodak mathoth e kinda Kuru Gasumbi. There are babies who are sick, and then by the time you restore it, we have probably created a bad situation. Then even if the money is paid and maybe the situations have deteriorated, or we have even had maybe a child becoming worse or even lost, you cannot replace that. So we are looking at possibility of creating law that will try to protect wananchi. If a county government is not paying water bills or energy bills for whatever reasons for the hospital, and they must be disconnected to force the county to pay, then they should be disconnecting the power going to the governor, the water going to the governor's office, not the hospital, so that the pressure is asserted where there is minimum damage to the ordinary person. In Makueni, we were there and we are dealing with the Thange oil spill, which has caused both environmental issues and serious health risk to the people of Thange. And we do not forever want that kind of situation to get into to any other part of the country. We want to see how the Kenya Pipeline is dealing with those issues to ensure that there is no any such serious leakage which affects the health of the people. Aneno ka ote magi moko pod medo mana donjo kende. William Nyadawa ka ntiere mawegi wacho ni wuoro kaka Kindiki pogo pesa. Mai nyiso ni pesa ntiere serikal, shida en mana kaka itiyo kode. Otieko ni lit by Alota. Nyaringa Alfred bibendi wacho neno news maler. Imoso wadu Wycliffe Nyamburo kod Peter Nyaringa. Jaila wuoro kito tonglo majalup ker wuotho godo. Kare mae broad base. Ayie ni telo chalo mor alenya. Mano ka Nyero Harrison Wood Rangi. Lawi
wuod Adore Marinya iwacho ni bende luwo weche manyien makare imoso Eli Mainya ma ka entiere Orembe Kasgunga ka bende machielo en mari nyisa ni Jael wamedo mana timo mos ne jolweny ariyo mowito ngimagi masira mar ndege mano Arthur Gina Nyakwararua mar Kisumu Tiengre kama chielo en mari Omondi Odia vijana owere gi ndiko ewi jotelo ngima duong' moloyo ndiko adiera e mbui kata ndiko gik moko e mbui ka ote machielo mabende donjona kendie en mari Gideon Daya mar Ogo Kabondo iwacho ni oro ng'uono ne Daudi Otiaro Lazaro Nyamboka kanyakla kod Millicent Adhiambo Nyasuna kod Mikai iwacho ni jokware mondo wuog oko mar kwedo nek mabende timore. Watching live from Sondu mano Edwin Ochenki wuok Sondu ineno makare gi baba ni Daniel Otieno kanyakla kod Owadu Gift Moses erokamana inya kuom ote mabende odonjona kendi wadhi mane yweyo ka oduogo to wadhi e pau tuke. I'm a very soft guy. I'm like a tortoise. You know, a tortoise has a very hard shell, but beneath is a very soft animal. And these meetings you see me having here under this tree, it's about forming the next government. Uhuru Kenyatta, we did this politics here, he became president. William Ruto, now, who is attacking us every day and calling us tribalists and villagers, we organize his politics from here. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama unakagari kako idle hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Usidwana nyisi just one, ni nyathina winjo marach, kare ana biro nyisi adier. Isei korika timo gima chal kamano. Wo. Nyakwaramogi, Kenya Eratiel. Raila has a space to say what Gima Jakom Dwawacho. The opposition, nothing like Supreme Court. Oliet Nyakwaramogi. Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Ratil kadel war piny. Ka adwani we discuss kaka Kenya dhi. Winj twak magoratil piny. One was a gotten opposition. One was a gotten opposition 50 years. Mayo kiparka kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adwani penje bati. Koso donje kona mane. Sachiel gi nus otieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Ka ikelo ni kod George Bati. Kik bai. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no neni en winyo mayot. Sama no dhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako ringi kodhi chiemo. Ema no miyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Dil majony. Luweche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuon gi watere wadhi gone dala.
Koro telo gile to gi gweno. 111 Luchenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Mono Nyasaye Rosemary Ogonya nimoni yudwenda ni kaka sikiza kodni di star aboro achiel ariyo star abirio aboro ang'wen hash to parie niya Ramogi TV en audio wer duto te. Machiegni pao tuke joloch season mokalo e tuke adhula league maduong' pachoka Gor Mahia pod nigi geno mar kawo kombe e kinde matuke ariyo kende emodong' e season mar 2024-2025. Gor Mahia biro rakore gi klab mar Ulinzi odiochieng' makiny kanyaka giyud loch e kinde ma gibiro rakore gi klab mar Police e tukgi mogik mar season. Police FC momako thuolo mokwongo e league kendo dwaro mana point achiel e tuke gi ariyo modong' mondo giting'o kombe ma season ni biro rakore gi klab ma Shabana kiny e alap ma Kenyatta Stadium Machakos. Ponono ni ologi gi klab ma Shabana gibiro manyo point achiel e tugo kindgi gi Gor Mahia mondo giting'o kombe margi mokwongo. Kata kamano Gor Mahia nigi thuolo mating'o kombe mar FKF Cup e kinde ma gibiro rakore gi Nairobi United e finals. We are just focused. We are focused as a team. We know we've not been getting our last match. We drew. The last two games in the league we drew, but we are just taking everything positive because we still have 2 more games to go to the league, to the end of the league. So we are just doing our job as professionals. Yeah. After the derby, we've had enough rest, so we are looking forward to having a good game over the weekend. And as a team, we want to finish on a high. So we just need to give it all as players and make sure that we win the 2 matches. Timu wa Keini Maradhula Harambee Starlets nigi geno mar chako makare tuke mag pinje Afrika ma ugwe Sekafa Senior Women's Championship mibage piny Libamba ma Tanzania. Starlets mita kod kocha Beldin Odemba biro tugo tukgi mokwongo mar group gi team mar Burundi e alap ma Azam Complex e chuny boma ma Dar es Salaam odiochieng' makiny. Burundi noloyo joloch mokalo Uganda gol 1-0 e tukgi mokwongo odiochieng' manyoro. Kanyi Odemba nyaka bed gi tugo makare mondo giyudo loch mokwongo. Tuke mag Sekafa biro konyo tim mar Harambee Starlets ikore ne tugo manyo utiko tuke mag pinje Afrika e kindgi kod Gambia. Kuface hizo game ziko game za Sekafa. Nashukuru kwa hiyo opportunity nimepata. Nitaweza kulana lot kutoka kwa macoach, ma players na kila mtu. Tumekuwa hapa for 2 days now. Training imekuwa poa. Kila mtu amejipush na mimi na feel kila mtu ako ready because hii tizi tumekuwa nayo ya mwisho, kila mtu amejisukuma na feel tuko sawa na tuko ready for the tournament. Gekanyo bende mwachopo godo giko weche manyien mago magang'ich welo mabendo aiko ni odhiambo masani achaka duogo koromo sa 3 mar otieno kuma bende wabobedo ka kelo ni chenro nero mara mine wacho ka bende motelo nondo e chieng' adhialo ng'ama wuoro odiochieng' makiny wadhi bedo koda nyadende achiel kawuono mabende dwa wuoyo ewi wuongi odwa dhialo wuongi odwa pako wuongi mano kawuono e chenro mara mine wacho watudre sa 3 nyinga Jailieta jaloko marwa en Elizabeth Otieno.